Nyeri County. Okang' mokaw gi sirkand Amerika mar chungo kony e chenro mopogore ne pinje mopogore e piny mangima osechako kelo midhiero pacho kae. Sani koro sirkande ma kaunti kama ni chenro makamagi time ochako ndiko oboke mag chunge tich jotije manitiyo e bwo chenro makamagi. To kaka jafwambo marwa Sharon Ong'ao lero, jotije moyudo midhiero makamagi olero luoro ma gintiere godo bang' piny Amerika chungo chenro makisebedo ka gisiro. E kinde manochamo muma mar apis, jatend piny Amerika Donald Trump nochiwo chik mar ndalo 90 machungo kony ma piny Amerika osebedo ka cholo ne pinje mopogore opogore e piny ngima. Nyaka sani jotije mosebedo ka tiyo e kembe, riwruoge kaachiel gi chenro ma isiro gi piny Amerika osechak chiwnegi oboke machungo gi e tich. Kaluwore gi ote mochwal gi jatend migawo mar weche thieth e kaunti ma Homa Bay Laktar Kevin Osuri, giyudo ote kowuok kuom riwruoge ma gisebedo ka gitiyo godo machiegni moriwo LVCT Health, USAID kaachiel gi CDC mayango ni gichungo tijegi kaluwore gi chik mana tend Amerika uchiwo. E kinde ma gichungo chenro makamago, giyango ni pod ginono kaka chal mar wach makamano biro bedo. Ote machielo ochwal gi sirkand kaunti ma Kisii kotelnegi kod director mar thieth Laktar Richard Onkware malero ni jotije duto mosebedo ka tiyo e bwo chenro mosebed kisiro gi piny Amerika tijegi ochungi. Kata kamano, obokeno yango ni jotijego ibiro chulo sachgi mar dwe mokwongo mar higani. Jotije okwa mondo duok masinde duto mana gitiyo godo e bwo chenro mopogore opogore. Sirkand kaunti ma Kisumo bende ochapo e oboke chenro machungo chenro mag siro thieth mag kute mag ayaki mong'ere kaka HIV Comprehensive Care Centers mosebed ka ichwalo e subtende mag level 2 kaachiel gi level 3 mantiere alwora ma Kisumo. Thieth ne oganda mantiere gi kute mag ayaki ibiro time clinics mag outpatients kendo ibiro bed ka ichiwo kod jochiw thieth. USAID bende olando ni jotije duto mosebedo ka tiyo bwo chenro mar Fahari ya Jamii bende otere yweyo mochuno mar dweche 3 maonge chudo chakre odiechieng' ma kawuono. Chik makamano koro thiro chenro mag tije mosebed ka ichwalo e mbalariany mopogore opogore kaka mbalariany ma Nairobi, bade ma Kajiado, Kiambu, Nairobi e kind mamoko. To ok en migawo mochung' ne thieth kende emoyudo midhiero makamagi. Grub rawere mong'ere kaka Kisii County Youth Development Forum en achiel kuom grube ma ok bi yudo omenda kaluwore gi sir ma gisebedo ka giyudo kowuok kuom USAID. Jotije kae dhogegi omoko bang' yudo ripot mariembo gi e tich. Nambari mingi ya watu sana imeadhirika, na kwa kijumla naweza sema ya kwamba kwa sababu ingesaidia watu wa Kisii, naweza sema kwamba imeadhiri jimbo lote la Kisii, na hasa si mtu mmoja tu but jimbo moja la Kisii liko katika mashaka sahihi. Kama mimi mwenyewe nilijua I'm not going to, maisha yangu itakuwa the same vile ilikuwa kikazi, kinyumbani, pia itakuwa imeadhirika. Si mimi peke yangu but pia wale watoto ambao walikuwa na benefit kutoka kwa hii program. Kata kamano, sirikand Amerika nolando ni ginyalo loko chik makama ahinya to ne kony mag jachiwo mar reso ngima oganda. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. How do you expect me to live without Tasha? Look, sir, with all due... Viusasa brings you the most thrilling, emotional and inspiring dramas. Meet Monica, a beautiful young woman with big dreams and a burning desire to escape the ghetto she grew up in. Will the world she's trying to